Mabi Jamnaty Jawaya dieri. Man, denda modhi gi ngima. Ngima motera kama Ozoom nyathiwa. Ji oaye ng'wenyo kuonde ng'wen ji odonjo ng'wenyo kuonde chiel tikogi odo gwal. Wego ni mbaka matin. Chena nyombo. Corona ni. Diere corona ni. Koro kata nyoma kelo nyako thurwa. Mara koro wadak, koro bedo bere. Ajab. To kanchi jatelo donje telo. Mitelo chike loko. Chike ogweny. Koro bado. Chike obedo tubeless, chike obedo anti-clock face. Kisugo no ni malo moka. Koro kanye mokoro bando dhi odonjo siling 100. 100 ni jadak to rokana. Kanye mokoro dhako oringo weya. Dhako kama na gijathum moro bagocho soni awendo koni. Emoti apenji. Kata jaka dere ong'e kama en. Paro gi ngima matek. Emomiyo chal kama. Achal kama kunchawe kada ni samora yudo virus. Tapinyi wacho ni paro gi ngima matek emomiyo chal kama to piny koka biro matek kasa. Sani adwa koni kata ni jok mapok onyombo machalo kaka wan gini. Nyiri mapok onyuom machalo kaka ng'ancha kata kaka anyango gini ka. Piny dhi bedo matek mbele ka sani dhi mana sign contract ma kopo ni dwa nyuomo nyako moro to biro mana goduma lodi gi siling 18,000 gomena goro goradi adek to in ichung' mane salad gi mo gi nyanya gi dania gi ho to an malejo gola omena ni adwa chamago mano to koro une mudhi ng'eyo kata kidhi poda poth e puodhi keli rudo mano tok sida poth no bele jok dwar to kendo piny dhi biro matek masani idhi pene ka ng'ato bire ka in gi min odi ot usechiemo musetieko everything koko donjo ni mano Jamnaty ni yes to donjo gi receipt to ndiko owacho ni to dukano nindo maber onge ng'ama nogo nyawadgi nie mano 1000 ing'ado ni receipt mi to kodi kigori gi minodi ni minodi gori go mapiu yani dhogi okuot yiti okuot umi okuot no yok ingum lekeni mokongo Ozoom kati wacho na kamano mirima to deya ing'e gima timore nyiri matieno osiepe na sani kata madwara onge wewe ndalo biro magibro dwari gi ndalo biro magibro dwari atim nang'o mondo dende chawo tim nang'o weri donje puodho ng'weda poth los gi kuon bel cham kapod liet oduog ni remo kuon bel duogo remo omera aito kuon bando yaw paro to yaw paro to temi ninde para e kitanda ng'ama nigi stress ok ninde matin ng'ama nigi stress ok ninde matin ng'ama nigi paro gi stress ok ninde kitande matres yeno ninde paro to paro ne gi to golo ne stress to miye kotim to ng'e ka kotim to mari ng'anene in men gi mona ang'weno kimiye kata mora achiel thuru lo yieng'o wuda chieng nisewinjo kata kukudenjo kwan gi 104 iwinjo ni ma to miyo wari nikech ng'eni nyako gine ne osiepena koro ka kwayo gilo nyako moro amora ka kwayo kata nombi obi wabed kode odwaro siling 10,000 wakoni kuma joluo rache okuta lo dhako wana ni gino karwa kangolo kanen maber wenge na oketho joluo rache gik moko adek okuta lo dhako omera wawuoye kar lo ka okuta ang'o miyo lo en ok lare mana gi tiende gi tie kongo kuma kakar Jamnaty go kakar Ozoom boundary kanye milaro boundary no kende milaro nikech idhi to the extent mano kisomo idhi to the extent in bere ni somo an mene no tama somo an kende mineme go chama mago tayuda we Ozoom na ni mondi ka pikipiki ni ko manyo nyako chako ne wasoe bwana